Nairobi ka. Eh, to jaber ma kamara ni en kuma nade? Nyaka buoch. Nyaka buoch. Ing'e ni nyako ni kata nyor kama ok ahero ka chunya go koso dipo ni ng'ato ogwenya ot ka. Atoti. Abana. Iwacho ni kaluki ni mar adek ok kaka adonjo alwar isena adonjo ni ndi. Abana to kare in kata koro wach mantie en mana ni. Atoti pok imako lweta miya pich Oh. okinyi bor gi ng'ama dichuo. Donge ing'e ni ndopwa mar mogo cha ema osedong' nono koro kata mos ni wiya dewil go. Iwacho ni Ndopwa mar mogo cha ema osedong' nono. ne yuka ne wiyi no kama. Eh? Yuka ne wiyi kama. Abanga to kare wach mane Yuka ne wiyi jowadwa. no kama. Dong' nyoro. Kik kik item chwanya. Awacho ni yuk wiyi. Nyoro jirandwa ma Nirego nyocha. nyawo genyani koka nobiro ka ni nyithindo dhi nindo kech jowadwa to Achwon nyaka buoch kata achwon nyawo genya. Ne, kadhi bed ka. Tabanga to kare Ka kadhi bed ka, kadhi bed ka. Bed bed piny ka. Gama ne bug chike mar ot ka. Kel bug chike mar ot iket ka. Ipimo wiya nade? Ati nyawo genya. An gi mon ariyo koso dhako achiel? Abanga to kare wuoro nitie gigolo kanye? Chike gi. Nasesomo ni koso podi? Ah, pok nisomona chike. Chik mar ot ka namba achiel nandiko ka wacho ni onge miyo ng'ato mogo kata bed mana chumvi. Mano chik mar odni mana aseketie ming'eyo. Chik mar ariyo nawacho ni onge chiwo pi logo ka ng'ato donjo ot ka moyudo ka ji chiemo. Abanga. Mano chik mar odni. Odni oda koso odi? Odwa. Ng'ama okendi? We nyiero kode, ineno ka chal ng'ama nyiero? Chik namba adek ma a wacho nang'o? Onge chiwo chumvi kata sukari kata majan ne jirani. Nairobi ka onge ng'ama noidho gari gi owadi kabiro Nairobi. Iwinja maler? Kik ichak item ipim wiya. Chik namba ang'wen wacho nang'o? Chae mar chak en mara an kenda mamadho. In ne ng'i ka we loko na wang'a bro padi ne in awacho cha chak imadho mana suya sama evaporation wuok chae mikete umi ikete umi ikete umi nyithindo madho strungi. Mano ne chik mar ot ka namba ang'wen. Chik namba abich ma a ha? Nawacho ni onge dichuo madonjo odni sama onge kata obed ni owadu wuod meru monyuoligo nawacho ni ok donj ka. Iwinjo maler? Awinjo. Chike gi te wuoth go e pat wiyi. Tim ang'o? Awuoth go e pat wiya. Pat ang'o ni? Pat wiya. Kichak iwacho wach machal gi miwacho kani. Thuru. Break kanye? Thurwa. Kabuoch. Mayo, mayo, mayo. Adwa ni chak wana chike mamiyi. Chik namba 1. Ne wuo piyo, ibro chwanyi, ibro miyo keth nolore e kora. Chik namba 1. Abanga miya buk mondo asomo. Wang' anuoyo to anuo gi mogik. Chik namba 1 awacho ni onge timo ang'o? Onge miyo ng'ato mogo. Kanye? Ei odi. Ot ka. Odni be mana mana kiwacho no. Chik namba ariyo wacho ni onge chiwo ang'o? Onge chiwo pi logo. Ka ng'ato oyudo ka ji timo ang'o? Ka ji chiemo. Ka obiro nobiro yudo ka ji chiemo, pige ok e watimo ang'o? Abang'a nyaka meru monyuoli kik Kata obed wuonwa, inene wacho minwa, minwa inyalo dhi kendo e piny machielo, kata obed wuonwa monyuola. Iwinjo? Magi nakwanyo kanyo jowadwa. Ne ok ikwanya, an mana kwanyi. Chik namba adek wacho nang'o? Onge chiwo ang'o? Chumvi kata ang'o? Kata sukari. Kata majan, sukari tero mabor. Kata majan. Abanga to majan ma be beche ok tek ni. Beche mok tek to dak iwacho ni mogo rumo. Ok idhi duka mondo imiel mi nono. We pimo wiya. Chik namba ang'wen wacho nang'o? Chae mar chak mar ng'a? En gigo tek na abanga. Ne nuo gima wacho ni ibro chwanyo chunya. Eh. Chae mar chak mar ng'a ot ka? Marwa. Maru gi ng'a? Awacho ni chae mar chak ma, ne nyako we pimo wiya. Chae mar chak mara. In imadho evaporation sama ichwako chai iketo umi e dho sufuria umi. Yani mapua yako hii karibu na karibu na Abanga na yaka. Nyithindo kitieko strungi. Abanga yo. Ayaka bo. Ineno podi wacho ka buoch. Kaw bugni ket kucho cho atiekora kodi. Wach ma ne atiekora kodi ket bugno kuro.